Marobila Douglas Kanja koda jatendo kwachki Amin Mohamed omichik mar mondomi gichope do tarik 16 mar dweni mar chiwo lere wi kaka jalonye weche magarita mwendo wa Mbijiwe nitiere kama intiere tok kanolala dwe mar auchiel higa mar 2021. Jang'ad bura Justice Martin Muya ogolo chik mondomi ogai Marobila koda jatendo kwachki chochope do tarik 16 mar dweni kar sabich mar okinyi kalure kod nonro mabidhi nyime e wilal mar mwendo wa Mbijiwe. Okila mar familia mar Mbijiwe, okil Evans Ondieki, onyiso doni onge ler malong'o mabende osechiw kalure kod nonro e windicho mar jalonyno. Olero ni Mbijiwe ne omaki kod obila e apaya mar Roysambu to pok onene nyaka sani. Mano notimore higa mar 2021. Komachielo eni riwruok marango yiero e pacho kae mano ILOG wacho ni nitiere chochni maka kod kacha mabende no bedo e yiero madundo mane obagi tarik 27 dwe mokalo. Coordinator mar ILOG Mule Musau owacho ni nitiere ikruok makare kata kamano odiochieng yiero no ne nitiere lipode mag tulo asoya kod buogo jorang yiero mane obedo kuonde luto ombulu. In 15.2% of observed polling stations, voters were seen photographing marked ballot papers, undermining the secrecy of the vote. These incidents occurred despite existing regulations prohibiting the use of phones in voting booths. We noted this in 65.9% of the polling stations that we observed. While this is allowed under law, ILOG notes that in a number of cases, the election officials did not have data on, especially where the assistance was conducted by the presiding officer. Where a Kenyan decides to assist a voter, that is recorded somewhere within the records of the polling station. Where the presiding officers were in charge or assisted, they did not do that. Jakomar ILOG Victor Nyongesa korka koreto jiwo wach mar keto itema chike mantiere matayo yiero mondo miyo geng' timbe ma ok ni kare manyocha ne onenore e yiero go. To political parties and the candidates adhere to the Electoral Code of Conduct at all times and ensure that the same for party members and aspirants under the party ticket. Political parties, just like the IBC, have the power to disqualify candidates in breach of electoral rules, as well as the code of conduct that the parties commit themselves to. Uphold ethical campaign standard by rejecting bribery, coercion, and disruptive conduct. Work with IBC to ensure that party agents are properly accredited and deployed into the designated polling stations. Riwruok makidone ratich oganda mano Vocal Africa wacho ni gibiro mako bura e duol mar IBC kod duol makido kod mibadhi e pacho ka EACC kuom rem ka okang' ne jogo manyocha okoluwo chike yiero madundo mane obagi moko kuom gwenge juma mokalo. Jatatije ka Vocal Africa Halid Hussein owacho ni duol ariyogo e kind mamoko ne orem geng'o tungni mane onenore e yiero go. Halid bende dwaro mondo jotend migepe mabende ne otimo campaigns ne jochung' mane siro lwedo kod sirikal mondo mi ogwe tao. The by-elections revealed a country sliding towards electoral chaos where violence, bribery, and misuse of state power dominate the democratic space. Let the country be warned that if immediate action and reforms to curb violence and electoral malpractices are not undertaken, Kenya risks a highly unstable, unsafe, and violently contested 2027 general election. Duol mar IBC seyo mokalo kalure kod tulo kod chochni mabende no bede yiero madundo mano bagi juma mokalo e moko kuom gwenge mantiere pacho kae kata doko ni ne osingo ni ne oikore moromo ne yiero makamano. Lepota marwa Martino Nyango miyo waler mathoth ewi wachni. Ndalo machol kende banka duol mar IBC ne tieko rak margi mokwongo mar bago yiero margi madundo e kuonde chung' od buche auchiel e pacho ka. Duol no pod iseyo kuom ne rem bago yiero mohyanga magitimore banka duol no ne olando ni ne giikore mokalo ne yiero makamago. Dr. Martin Andati en jalony e weche mag siasa. Tume hata kama iliingia ofisini juzi
Ile secretariat imekuwepo na ina uzoefu katika utenda kazi hasa kusimamia uchaguzi. Kwa hivyo tulitarajia kwamba hata kama makamishna wale ambao wako ofisini ni wapya, tulitarajia tume ingefanya kazi mzuri. Kwa hivyo kuna bado maswali ambayo lazima wahakikishe kwamba wanashughulikia, haswa mambo ya usalama. Korka kore, Profesa Gitile Naituli wacho ni duol mar IEBC oselalo yie margi kuom jopiny, komedo ni weche ma ok ne ni kare ne onyenyore kinde yiero madundo kamoting'o jotend migepe mane goyo kampen ne jochung' gino mane en ataro mar chik. Wananchi wadhani hawana imani IEBC inaweza kufanya uchaguzi wa haki. Waliangalia ma-PS, ma-CS fanya kampeni, hakuna kitu walifanya. Walijua hiyo ni illegal, hakuna kitu walifanya. Wakati wananchi wanagua harass na goons, hakuna kitu IEBC ilifanya kufanya kura, which is a crime under the Kenyan law. Omedo ni IEBC ne onego chwali yiero mambere kod mano mamalava nyime bang' tulo ni muoch, to kata kamano ne gichuno yiero mondo dhi nyime bang' tulo go. Wakati watu walichapa huko Malava njioni ile siku ya kuamkia uchaguzi, IEBC ingesuspend hiyo election. Wakati tuliona military looking vehicles huko mbele, kwa hivyo inaonekana IEBC has let the Kenyans down, na sasa Wakenya wanauoga ya kwamba uchaguzi wa 2027 inaweza kuwadhuru vibaya, kwa sababu referee haonekani akiwa independent. Andati wacho ni IEBC nyaka koro ne ni duoko mag yiero mar jatend piny obichiwe yor ler maonge kumora mora, komedo ni gimanyo kenge bende mar tieko tulo e kinde yiero kachiel kod bang' yiero. Ni vizuri yale matokeo ambayo yanahesabuliwa, kura zile zinahesabuliwa katika maeneo bunge, zikishatangazwa zikuwe za mwisho, isikuja tena tunangoja wengine kukaa Nairobi kusema wanafanya hesabu ndio inazua utata. Pili, lazima wahakikishe kwamba wanashughulikia haya masuala mawili ambayo nimesema, ambayo ni fujo na pia mambo ya uhongaji wao. Jolony gikoro wacho ni yo makende mar duoko geno mar jopiny kuom IEBC en neno ni komiti mar walo apisas mag duondno kochuogi gi jatend piny, to nyaka koro time yor ler kendo nywak jopiny e wi chenro makamano. Ne Radio Ramogi, An Martin Onyango. Apisa maduong' mar kar chiwo tiegruok moyiedhi ne oganda ma odak kod ng'ol Nomana Kiogora koro ojiwo dwaro mar siro oganda modak gi ng'ol mondo gidagi e ngima maber kaka jomamoko. Kiogora ma bende ne loso odiochieng' dhial oganda modak kod ng'ol wacho ni gitayo nonro e wi oganda go chutho to nyithindo ka nyaka sani giseloro counties 20. E sechego jalup director mar Clinton Health Access Initiative Rosemary Kihoto ne owacho ni nyithindo pod onge kod gigo manyalo konyo genge magi mapile manyaka to ne kaka inyalo konygi. Bende riwruog jogo modak kod ng'ol e gwenge mag Mombasa koro ywak ne tend piny owacho mamalo kachiel kod counties mondo mi ochuognegi aguch omenda mabende biro konyogi e timo nonro mag ohala ma ok en hola mabende biro bandhgi bang'e. Lipota marwa Joja Okoni gi ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Tuwekee fedha ya kuwezesha walemavu, lakini isiwe ya mikopo, sababu wengi wakichukua mikopo wanashindwa kuregesha. Mano Joyce Mwangi maina achiel kuom jotend riwruog jogo modak kod ng'ol e gweng' ma Shimo la Tewa e Shanzu Mombasa kakoni dwaro nitiere mar piny owacho chugonegi agulu mabiro chwalonegi omenda ma ok en hola ma ibiro bandhgi bang'e. Kama kuna venye wanaweza wakatoa miradi ya walemavu ile like wapewe startup kit za kuanzisha biashara, inaweza wasaidia na waweze kujikimu kimaisha na wasaidie jamii zao. Kanigiloso e romo mane okelogi kanyakla Mombasa, ne gikoni dwaro nitiere mar chiwo tiegruok ne jogo mapod odak kod ng'ol to chutho e weche mag ratechgi kod chenro mopogore mag dongruok. Kukiwa na mikutano kama hizi, naomba wale watu wetu wenye mahitaji maalum wenye hatuwezi watoa nyumbani tuweze kujitokeza ili waweze kupata haya mafunzo, maana mkienda mkiwa wawili watatu, hata zile changamoto unapitia ukisikiza ya mwingine unaona kumbe hata mimi nina nafuu. So kujumuika pamoja kunasaidia sana ndio waweze kusaidika. Umuhimu wa masho hizi ni kuhakikisha mwanajamii wote hata vile kule ndani vijijini aweze kujitokeza, aweze pata ujasiri ili naye asijifiche milele. Watu wengi huwa hawajui akiwa katika hali kama hii vile anaweza fanya. Lakini wakati tunakuja hapa tunaelimishana, watu wanapanua akili
na unajua mambo mengi ambayo hujawahi yatarajia, kwa sababu inategemea na mtu pale ametoka. Ne bende gikoni en midhiero ni kwan jolony maloko wach ne jogo modak kod ng'ol to chutho mar winjo kod loso pod ni piny mokalo gino magikoni nyayo tim mar rocho ratichgi. Watilifu wengi ama disability wananyanyaswa. SGBV inafanyika, unapata wale hawezi ongea wananajisiwa, na wakienda kotini kule hawezi jieleza juu hawezi ongea, solo ushahidi unapotea. So tungesema serikali pia ifundishe watu wenye uwezo kuinterpret hizi languages, kama ni hospitalini, shuleni, area zote ambao ni public, ndio mtu akinyanyaswa anaweza kujieleza na haki ichukuliwe. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Riwruok mar Okinde Emmanuel SK ochako chenro moro e kaunti ma Kisumu mar chiwo puonj ne oganda ewi ber mar nyayo kwe e kinde yiero motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. LSK wacho ni kaunti ma Kisumu mana kaka kuonde mamoko e pacho ka osebedo kotulo e kinde yiero, mano mabedo oselalo ngima oganda mathoth kendo ketho mwandu mathoth. Sara Agong mabende na pisa mabende ochung' ne chenro no wacho ni chenro no oting'o puonjo jokanye kaunti no ewi okenge mag lando kwe kendo neno ne onyak e kinde yiero mabiro. Ne olose boma ma Kisumu e yo machalo kama. I believe that this project is so timely based on the recent events of the by-elections. We are seeing that there's a trend that we are trying to avoid, which is violence related to election. We are hoping that we are going to sensitize community members, we are going to sensitize advocates on the importance of peaceful elections, and we hope that the link and the bridge between the advocates and the community leaders would safeguard the entire community. The discussions today also just suggest to us there are still many other gaps in Kisumu County that need to be addressed. Like for example, we need to now have opportunities to have engagements with duty bearers, IEBC, the police, other administrative officers, to ensure that this conversation, we are not just having it with community leaders and advocates, but also with the duty bearers. So there are gaps in that still need to be addressed, and we are hoping that with the availability of funding, we should be able to deal with those gaps. Mene mabedo kelo e giko mag weche manyien mago matuche kor gwenge gi lak seche gi watudo koromo kanyo sa 11 kod sa 12 ne weche manyien e yo machuk to koromo sa 1 kod sa 3 ne weche manyien e yorno mar adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni tim mar adhong' ma Kenya mong'ere kaka Hit Squad owuok e pacho ka otieno mokalo ka gidhi e tuke mag International Boxing Association madhi timore e boma mar piny Dubai. Tugo makamano ero okelo kanyakla jo adhong' mawuok e pinje mopogore opogore kendo dhi chakore kawuono tarik 3 nyaka tarik 13 e piny ero mar Dubai Tennis Stadium. Bende obiro kelo kanyakla jo adhong' mabiro pogo omenda maromo $8.32 ka jo adhong' madhi piem gin 104. Kenya biro bedo gi jo adhong' maromo 13 ma otelnegi kod Captain Boniface Mogunde, ka jo adhong' mamoko gin Silas Onyango, Kevin Maina, Shafik Bakari kaachiel gi Polo Mondi e kinda mamoko. Kweth mar Kenya no ero otelne kod kocha Benjamin Musa kaachiel gi jatelo mochung'ne kweth madhi e wuoth makamano Anthony Otieno. Komachielo bende en dwaro mar Kenya madhi e tuke mag AFCON ne jotugo manie bwo higni 17 nyo banyo ng'eseche manyolo gi gonde 3-0 gi tim mar Ethiopia e tugo mar laro thuolo mar 3 mar dhi e tuke makamago e paw tuke ma Bebe Bikila Stadium. Gie kindeno tim ma Uganda gi Tanzania nyaka sani oseyudo thuolo madhi e tuke makamago bang' Tanzania lo Uganda gonde 3-2 e final manomiyo gi thuolo 2 mokwongo madhi e tuke makamago. Gonde mag tim mar Ethiopia nolo gi jatugo Dawit Kasau e dakika ma 66 kaeto golkipa mar Kenya Georgian Omondi notimo makosa e dakika ma 79 manomiyo loyo gol mar 2 kaeto gidhi giyudo loch gol mar 3. Kocha mar timno William Muluya nowacho kama kaluwore gi loch makamano. I think
We did our best in the first half. We didn't score yet. Neither did we even come close to being a threat to them. I think they deserved to win in the second half, basically with the changes they made, because they had to bring in their best players when we were doing the opposite, actually getting the best talents out of the field. So for me, they deserved. Muluya nomedo wacho ni nyaka sani Kenya nigi thuolo mar timo maber, kata kamano nopaka ahinya tim mar Ethiopia kaluwore gi lony mane ginyiso. And in terms of quality, I think they possessed better quality than us. I think the boys really tried. We pushed them to the level they could, and that was their capacity. They could not go beyond that. So for my team, it really tried. That was their capacity. We could not have drawn anything again from them. That is the quality we had, and the truth we said that that is the level we have to accept. Yochwa moko ni tim mar Bayer Leverkusen notieko thuolo mar Borussia Dortmund magisebedo ka gitugo mako logi to kanologi gol 1-0 e tugo mar donjo robo final mar laro simbo mar Confederations e piny Germany. Ibrahim Maza noloyo dakika ma 34 ne tim mar Leverkusen, ka bende gol mar 2 no tamruok kaluwore gi nonro mar VAR. RB Leipzig komachielo bende noyudo loch mar gonde 3-1 kane gilo tim mar Magdeburg, eka Christopher Bamberger ne olo gol nyadiriyo. Johera mag adhula nokwongo ling' kuom dakika 12 motelo ne tuke makamano kaluwore gi ng'anyo moro mane dhi nyime e pinyno. Motelo ne mano, Luis Ope ne okonyo St. Pauli loyo tim mar Borussia Mönchengladbach gonde 2-1. Magi weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi, kar chuny